Kono mogi wageno ne ratiro bro yudore ne jonyuol nyithindo ariyogo ewi masirano. Johala kwano lal mathoth e boma ma Nairobi kotenre kod ng'anyo manyoro mar yango jok manonegi kinde ng'anyo mag 2024 e dier boma ma Nairobi. Johala ma koja alwora ma Globe Roundabout ni kod buok bang' chiewo kendo yudo ka mwandu mag ohala mag oyaki kod ji ma pod ok oyangi ma ikoni nyoni e ng'anyo. Moko kuom dukni bende ne ochwe ma otiaye mach. E wang' apaya ma Luthuli kod Kenyatta, dukni mag masinde, simbe kod laptop bende ne oyombgo ka jo maundugo nyomuko wang' dede mag CCTV ka gidonjo e duknigo. E wang' apaya ma OTC, monj ma kamano oweyo ka dukni monywando nyaka supermarket mar Quickmart manitiere alwora mar OTC nyoyaki kendo bila mag kwach kich ochopo kanyo ka gitimo nonro margi e yo malach. Watoni watudre kod jafwambo marwa Walter Nyambaga ma gie kinde ne chuoyo wang'e kaka weche chalo e boma ma Nairobi bang' ng'anyo manyoro kaachiel kod kwan mag johala ma koro nyaka sani oseyudo lal kotenore kod ng'anyo kata monj manyo otim bang' ng'anyo manyorono, mondo nyiswa ler to gin ang'o gini ma wang'e oseneno. Weche mag mwandu ma okwala nyalo bedo maromo nade kong'iyo moko kuom dukni ma osetimie maundu machal kod mago, to johala giwegi giwacho ang'o ka nitiere telo kata magarita ma bende nitiere kaachiel kod jopiny gin giwegi dwondgi en mane kotenre kod wach mar maundu manyo otimore bang' ng'anyo manyo bagi odiochieng' manyoro. Walter Nyambaga kiwinja nyise nyikora Mogajwang' ni to nyaka gie sani chal mar kethruok kaachiel kod lal ma johala oyudo inyalo pim gang'o? Walter Nyambaga. Bati mosmo or ni ok romi mana michopo kata yogi e badi ma nyeseche moko nyalo romi. Mano e kit kaka lwasi chale dier boma kani, nikech moko kuom johala ywago reyo kendo kwano lal maradhae malach kalure kod lal manyo giyudo godo motende kod ohelni magi ma jonjore kata jogo mapok oyangi nyiewo monjo dukni margi kendo turo kae. Gima giwacho ni kit monj maket kod maniendi otime e rang'iny mamalo kata okang' moro ma gin medo bwogogi, nikech moko kuom dukni mabedo kod wang' dede nyo gichwe gileng'ore ma ging'wano wang' dede goendo ma gilwaro piny, kendo onge CCTV manyoro nomakogi ka gikwong gichopo e dukni goendo, kendo gin temo matek ni stima ema ikwongi loro kata iketho koka gidonjore kod mwandu maket kod mago. Dukni mag laptop, mago mag ong'we yamo, mag mula mos giendi kanyakla kod mago man kod nengo motegno nyo gimuko kendo gidonje. Inyalo ba wang'i tu kacha ne nitiere moko kuom jogo mane oyepo nyaka chop seche giendi, koro gikwano lal malach kalure kod kaka nyoro ne dhoudi molos kod kiyo gi rang'iny mamalo nyoro nyoyudo ka gidhi nyime kod olorgi, ok nyo gidhi nyime kod uso mapile ka pile, makmana ni nyoro ne olorgi kalure kod lwasi mantiere. Gima chal kama niendi bati pok notimore kendo gineno ka gikwano lal. Pok neno gima chalo kama endi, but mane gima osetimore kendo gidhi mbele kod kwano kit lal mopogore opogore. Kineno wengegi hawana furaha. Nitapata tu nafasi ya kuongelesha mmoja kama mwanabiashara wa huku niulize maswali moja bili. Asante mzee kwa kutuongelesha. Wewe ni mwanabiashara hapa jijini, na kadiria hasara gani kulingana na matokeo ya maandamano ya jana? Okay, kwa majina naitwa Jona, na hii maandamano kuongea ukweli imetuadhiri kwa njia kubwa sana, kwa sababu hatukuwa tuna expect maneno kama haya yakaweze kutendeka. Tumekuja tumepata biashara zetu zote zimewezwa kuporwa. Kiangalia kama hapa hakuna kitu hata kimoja ambacho kimezalia kwa hii duka. Kwa hivyo hasara nao tumeenda hasara kubwa sana. Tuseme hadi sasa kulingana na itikadi ama zile tuseme ukifanya hesabu zako ni takriban shilingi ngapi? Hebu tuseme tunaongelelea kuhusu mamilioni ya pesa. You're talking about 4 million. Kwa hivyo hiyo ni hasara kubwa sana. Hatujui hata tutarejeaje katika biashara, kwa maana tumeadhiliwa vibaya sana na hawa wahuni. Kwa hivyo
Ningetaka tu serikali igirie katika haya maneno juu hii si mara ya kwanza. Kila wakati ambako kuna maandamano ni lazima hizi duka zikaweze kuvunjwa. Tumeshuhudia hasara kubwa sana. Na tungetaka serikali ikaweze kuingilia katika hili jambo. Juu wengine wetu hatujui tutarudi aje kwa biashara. Kulingana na wafanyabiashara wenzako, hawa ni wahuni ama ni watu tu kawaida waliokaribia kwenye maandamano? Hawa ni wahuni tu. Hawa ni wahuni. Kuna watu ambao walikuwa wanawachukua picha hapa na pale. Hao ni wahuni. Si wenye walikuwa wanaandamana. Hao ni wahuni, walitake advantage ya maandamano wakakuja sasa kuibia watu. Asante, acha nisikie kutoka kwa mama. Mama, naona nyuso si ya kawaida, hata kama unatabasamu kidogo. Umepoteza nini? Huenda hadi sasa usafanya hesabu? Tumepoteza zaidi ya kama 5M. Ndio duka yetu, tulikuwa tunauza perfume na saizi hakuna kitu yote imebakia kwa hii duka. Iko empty kabisa, hakuna anything imebaki. Okay, pole sana. Nikoromoga hawa ni wafanyabiashara. Tumepata nafasi ya kuwaongelesha George Bati mano gima dhinyi mekata kupogore kod mano kotenore kod aluora mar dier boma kaendi nitiere moko kunde machalo kaka koja mane nitiere mashinde moko mag timo printing mane omonji kendo luor kendo aluora mar DOD bende ne nitiere thuolo makende mane wasudo godo kendo bende waneno kaka moko kuom jo ala kod jo usimbe ne kwano. Nitiere supermarket maduong' mar Quickmart mane nitiere kod monj makende mane oganda odonjo kendo otemo muko mwandu mathoth nyaka chop seche gendi thuolo mokalo moko kuom dirisni mane gidonjo godo kendo gimuko nyalo neno magi mana moko kuom simbe moko mabende ne gitemo donjo gi dirise nyalo neno kaendi nitiere glase mag sime nyako ng'we yamo ma bende seche moko nyaka chop seche gendi giketha to giringo giha godo. Ma en ong'we yamo en mana nene kech gintiere lwasi mar timo nonro malach. Lwasi ok ber Bati kalore kod johala kendo kiloso kod geto gin kod ichwang kanyakla kod kuyo makende dhod chunygi. Kopogore kod mano Bati ni dakika mokalo nitiere moko kuom jotelo machalo kaka jotend arita ma jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen kanyakla kod Ogai mar obila motimo nonro makende kata limbe matende kendo go mbaka kod moko kuom johala e dier boma kaendi. Duoko mag godo komoro jo oganda kata gin owuon kinde thuolo machuok wa kuondegi seche gende gibiro loso kod ute mag fwambo mondo migi chiw report margi kod okenge magibiro kawo. Makmana ni aluora mar boma pod ok ni kare kendo johala dhano chung' manongech kinyalo ng'iyo tung' koni nitiere moko kuom johala moko nyaka chop seche gendi ok gidonjo kuondegi mag timo ohala makmana ni gisudo mondo gikichre mana gi chien. Moko kuom dukni ok oyaw kalore kod luoro ma pod nitiere. King'iyo dho wang'gi pod gintiere kod luoro mathoth. Moko kuom apeyni ma osebed kitiyo godo ok ni kare ahinya kalore kod kit kaka lwasi ne chal nyo pange kite kendo Bati kakora wei nekech kalore kod kaka chal yiena monda koni ni dier boma makaendi kopogore kod lal en ni oganda osebedo kani kod piem mar gir nekech lwasi mar iro malongo wang' dhano gir e kinde mage kwano lal. Erokamano Walter Nyambaga kaka itimonwa twak gi jogo magen johala kendo an bende kaka iwacho Kiswahili kiwuoyo gi ya manyisowa midhiero mamako gi ang'isi ni shukran kede.